onyuand basaris duto e pacho kae mar mondo mi obede agulu achiel. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni gin basaris mage ma ichiwo e kor gwenge ma pacho ka mok chiw e yor ratiro mudwaro no nywand e agulu achiel. Erokamano Joyce, akia ni okikuong iwe aketi foundation matin inyalo keto foundation kokwagedi wapimo mondo wachak olo dier ot mondo mi odhi mbele. Kaka elimu bora mokwongo wanowacho ni somo ma Kenya ka onego bed ni waluwore gi weche ma chik owacho, kwachako gi pend chik kendo batino ni katiba mar Kenya kata wabire gimiluongo ni basic education, yani chik ma okali e bunge ma keto kaka onego bed ni nyithindo somo, nyithindo matiende ni jogo ma hikgi pok ochopo 18. Koro kar pend chik kanyo iluongo ni kare 53. Koni nyithindo go duto nitiere gi ratiro mondo mi gidhi sikul kendo gisom. Ratiro mar dhi sikul no matiende ni nyithindo duto te gidhi en nyaka to gidhi sikul. Ochuno ni nyaka gidhi sikul. Ok adwa tiyo gi marachune ahinya. Kede dhok mane obro kele maler ahinya. But nyaka to. Ma in ng'ata monego ma intiere gi nyithindo gi to ni gidhi sikul to onego bed ni sirikal kauni atua. Matiende ni free and compulsory. Mani ng'eni na jo Kenya osewinjore motieko mokete pend chik. Kato komiti mane Professor Douglas Odhiambo bende okao obedie. Mane gikoni koro mondo wang'iane na chike duto mosebedo chien kuro mosebedo ka keto gik miluongo ni gik mageng'o nyithindo gi mondo mi kik gidhi sikul e yo madwarore. Matiende ni vizuizi, yani obstacles mane nitiere yo. Koro kane ging'iyo to gikoni okay, they are trying mondo ging'i compliance. Nito pend chik gima giwacho ni bo nyalo be comply go. Mane gikoni onego beni sirikal keto program mabro ng'iyo ni to en yo mane muhakikisha go ni e gwenge duto kata gin kure, kata gin kuonde ma ji odakie ma ok obedo motegno mopang maber kaka the urban informal settlements. Kata bed mana ni gin kuonde machalo nade ma poverty, yani dhier ng'enye machalo nade, to nyathi monyuol kanyo en nyathi Kenya ma ratiche mar dhi e sikul mondo mi yud somo maber ma wan elimu bora luongo ni elimu bora sio bora elimu. Ratiro no inyal bedo. Koro king'iyo ripodno kendo ber, anta kono ber maloyo mar Professor Munavu manogolo nyoro. Kech ripod ne manoketo kaka gigi inyal tim mong'iyo ni wach pesa en gima duong' manyaka ng'iye. Koro a fast forward mondo mi wabi kuma koro wantiere sani. Kech ka ok wang'iyo foundation no to emomiyo koro ineno ka koro bagni chako bedie ni nitie basari moro ka, nitie basari moro kucho. Basari gi wuok nikech ang'o? Nikech iko ni ji chulo fees to nitiere jok ma onge gi nyalo monego bed ni konyo gi kaluwo jiwo mar basari no. Koro kama jogi koro chule fees ni emiko ni kare nitie pes ma koro wadwa ni mondo waket aside mondo mi ochiw negi go basari. Tiyudo ka pes moketi to oketgi na e lwet jotelo moyier gi kura. Ma jotelo moyier gi kura gima be dhiera e Kenya ka ni oyieri kawuono to kinyi chako kampen mar yiero manyien. Koro gimoro amora ma gitemo timo en ni ng'iyo ni to ere kaka tiyo gi gigi mondo mi base na chaendi consolidate kendo amed dhi kuonde mamoko ma ok na yude ombulu. Matiende ni pesa moro amora moketo lwetgi gichako ng'iyo gi ere rieko ma pesa ni adwa tiyogo mondo mi ogera. Koro purpose kata object mar pesa ni mondo mi okony joma dhier, joma nigi tabu kae. Ineno ka koro bedo tabu. Nchi neno video moro ka wuok mar bunge moro Nakuru ka. Nyinge ing'eyo kadwa ni mondo luongi. Ma en kendo jomoko mine gi jodongo ma odak gi nyikwegi mondo oyud negi forms mag basari. Koro kone gi to ang'o motimo ka? Kendo yanyo gi kendo koro to kare okurie kata matin. Yani eneno ka en gima nonego bed ni kelo konyruok to koro kelo anjawo.
Mar ariyo bibiro yudo ka nitiere counties mang'eny ma achiel kuom gimwatimo kaka elimu bora en nyanonro kata research. Iyudo nitiere counties ma wach mar pesa modonje county ne iyudo ka governor gi MCS yuaruok mani ka MCS ka ok umiyowa pesa makama mwadhi godo e wards wa to mabndo kwa kal. Koro seche moko iyudo ka ng'eny gi koni equivalent mar World Development Fund. Mano en a brilliant idea. But ka ging'iye machiegni ting'iye ni tere kaka wadwa bedo kode mondo wa control mondo wane mwakawe wamiye godo basari. Koro ng'eny gi iyudo ka ng'eny counties ma wantiere go ward ka ward. Nitiere counties ma ward ka ward moko yudo million apar mar basari. To nitiere moko matin mayudo matin mogik en mayudo million abich. Kidhi mar wajumbe bende neno ka kanochopo ka koro gidwa dhi e recess higa mokalo December. To koni ok wanyal dhi kapok CDF wuok nikech wadwa dhi golo basari. Nikech CDF pesa mar CDF madhi e kor constituency ni ng'eni ng'eny gi sani nitiere constituencies mayudo 180 million higa ka higa. To wene gi sani thuolo ni 40% mar 180 million nyalo dhi itere basari. Ming'e king'iyo mane yudo ni en gimoro chiegni million 80. Kichak idhi e ofis mar governor embe en gi basari gi kendo en gi basari to gi scholarships giketo gi mopogore opogore kama. To koro kidhi e ofis mar president mar ker malo ka kuro tema koro pesa mana ma itiyo godo mondo ni ma wadwa ketie basari ku iyudo ka the executive officials mang'eny ineno ka samoro kata kumogole pesa ni ong'iti neno ka en gi scheme matero ni basari. Wako ni pesa gi ong'ing and poka wacho kata mar ngaf. Mar ngaf mar human rep. Mar human rep cha bende embe ineno ko ng'ang'ana moko ni nyaka water nyithindo to koro Boaz kuwacho ni onego bed ni nywando gi agulu achiel mano man mondo mi gibed agulu achiel